En propaganda ma gidwa create fear, gidwa kelo fear moro, luoro moro ne jogi mondo support mar Ruto mo oyudo Mount Kenya mondo owuog oko. To kik waket tension obed malo, nikech inyalo paro ni Rift Valley kanyo wago tong' gi jolang'o. Muhoroni yo iluongo nang'o, Sondu, kuonde mang'eny. Kopo ni dhawo nyalo wuok, dhawo biro wuok mana e kind jolang'o gi joluo. To ok mano gima ok wadwa. Wan emiyo neno wan watemo ni kata siasa wagoyo ka. Kech gima timore ka ni nitie Ruto onge gi problem gi Raila. Kendo ing'e ni gin gipiem ji ariyo. To piem ma gipiem ni giuso sera. Kama shida nitie ka ni koro Uhuru Kenyatta jatend piny be koro ema koro wuok yanyore gi jalupne. Koro mae tension mantie. Onge tension moro mantie ni ati nitie e kind jolang'o gi Ng'a joluo. yanyo ng'a? Ok koro ing'e ni ker Donge wuok ni bende ker ber wuok kiwacho nikech ker bende wuok jatend piny Kenya wacho ni sama ng'ato wacho ni riambo ni ma jakuo, ing'e mano mano mana yany. Koro ing'e ni jatendi mano konyi, mano manyo ni telo ema koro ichako yanyo, ema koro ikidhe public kamano. Koro mano ing'e ni koro nyiso ni odhi e level machielo. Koro mae ema kelo tension. Tension mantie ka ni kapo ni jatend piny owacho ni ubiro ng'e ni an e ker. Nitie kama odhi onyiso ji Donge en bende owacho gi nikech meetings, oneno ka gima nitie inyono meetings tiende, koso- meetings motimo gotieno. Injo konyiso ji ni un go uru kura modong' no wena tipani ka ker mochung' ne army, mochung' ne police, mochung' ne intelligence, mochung' ne DCI, ipani ang'o mok onya timo kaka Dongo president? Okang' ma kama bende biro kinyalo kata mana paro kata mana kaduki kata mana kinde machien ka na jalup jatend piny Kenya wacho ni ngima ne nitiere e kind Akuru Gasumbe gi joge. Niwinjo kata mana gima jatend piny Kenya nobiro mowacho. Ok ing'eyo, king'iyo ndalo machon cha, Kibaki na ng'ama mungwana. Kata mana Moi tuo tu. Moi nochungo Uhuru to wacho ni ana support Uhuru. Kaso odhi obedo piny. Owe ni jopiny mondo decide. Kibaki kane ochopo mare, en owacho ni ji ogore agoya e pap, ng'ama owin owi, owin. Sani akia gima tek nikech king'iyo siasa mar Jakom. Jakom nigi numbers. Jakom en ng'ama osebedo ka ji support. An akia gima koro nyaka Uhuru nyaka ne donja adonja ma en ma koro one ni kech ka gin gi personal difference gi jalupne. Mago gik monego bed ni gi solve kigin. Lakini koro ka personal difference ing'e sani koro jo ng'ata ng'ata ma support Ruto. Ineno ka jalup Ruto, Rigathi Gachagua, ni nyoro nyomaye pesa ne te. Nyoro mana ka election To koro dong' gin pesa mag mibadhi ma bende tapenji liekre mag ada mibadhi. Penji ada penji. Kemsa Ruto no ker nowacho ni miyauru dweche 6, jokuoge ga dhi mako kendo adhi terogi e Dong' court. pok oyude. Aya, Sonko kane odok korgi kocha noluoke maler. Sonko koro ne onge kes. Ineno, ing'e ni mano magi gik mineno ka koro kata ka Ruto iye owang' owuoyo, owuoyo marach nikech boss ne onego wene ni koro piem maka en mara gi jakom, wan ema walaro kom ni ng'ama biro win owin. Kendo Ruto osewuok oko mowacho niya ka jakom okawe moyude ka jopiny ogone kura, an abiro yie wachno. Kendo osewacho kata mine meeting ma wan go e ma private wacho ni kopo noloye e yo mayot, en obiro weyo kendo obiro moso jakom kendo gibiro obiro congratulate. Kata jakom Jakom bende be osewacho nowacho niya ni ka Ruto oloyo, en be oonge kode gi wach. Koro ang'o mamono giweyo aweya jogi ni gigore kigin ma en